Kenya osegoyo kang' e chwalo telo mar mine e pewe mopogore pacho kae. Nyaka sani piny Kenya dhi bedo e historia ka Dorcas Agiko Duor ochamo muma kaka ton jenor mokwongo mamiyo pacho kae. Wantiere bende kod ogai mar doho kod jalupne magin joma mine. Kamano bende kwan governors mamine osemedore ka sani gin 7. Kopogore gi mae, jotend migepe mamine bende kwande medore. Magi duto timore kata bed ni chik mar 2 ewi 3 mar telo to nyaka sani pok okete chik. Mine wacho kawuono wanono tend mine pacho ka kod dongruok margi e pewe mopogore ka wendowa en Nerea Kech ma en jolony e weche mag tend mine. Erokamano ahinya Nerea kuom tudu kodwa ndalo mang'eny kabisa. Erokamano Jael, en morna mondo abed kaka wuono nikech gik motimore e Kenya sani kiwacho tend mine miya winjo ka an gi mor gi ilo mokalo e chunyi. To kata kapok awuoyo adwa na or puoch gi pak kabisa ne moyier governor marwa Gladys Wanga ene mowale kaka jakom mar ODM kendo mheshimiwa Milly Mabona owal kaka whip e od bura deputy mar ene whip mar minority to kendo mheshimiwa Rosa Buyu ene mowale kaka secretary mar political affairs e bunge. Magi gin telo manyiso ni kama wadhiye waneno ka wanyalo chopo. En mor na kabisa Jael kaneno ka gigi timore nikech gini kawarango chien nitiere kombe moko kaka wacho ni jakom mar party nok mi ng'ama miyo nirito ni omiye jalupne kata positions moko. Gimoro ni jalupni chalo gima kom mar jalupni nochwene ne mine ni chalo ke gima kama dichuo ka dwaro kom to wacho ni kara mondo mine gi oling kik go koko wamigi jalup. To kendo gima mora mogik ni Dorcas Oduor mama ma osetiyo e yalo e Kenya mzima madhano ng'eyo, mama manosenego bed no osebedo kata mana director ma public prosecutions mosebedo ka rito nyiso ni mine nigo teku mar telo to kik waduoko teku chien nikech telo mari biro yudi sani piny no dhi mo oluoro moduogo mochopo kama koro Dorcas ema bedo attorney general to nikech osebedo kacha to osetiyo to osenyiso kit telo monyalo kelo kata ka ok en ng'ama miyo ing'iyo tende. Omiyo ana mor ni tend mine en telo ma kowuok maber to nenore kendo jiwo joma moko ni mondo chako kawo mine moko machielo owal. Mane morna kata governors oyawiyo gima mora kata gi governors masani wan gi G7 motigo governors moyier 7. Ng'eni kinde ma yiero mokalo ne wan ga 3 kende sani 7 gi ochako kawo kang' mamalo mowacho ni we koro wabedi kanyakla. Omiyo mine gi nyalo ng'iyo ni e od bura kacho nego watudre gi mine adi nikech oyier gi 29 to kwachak wamedo gi women rep mobiro to gi mon mogwel dang' wasero mbulu nade kacha mondo paro moro mawacho ni osir tend chik moro mar kar mine cha odhi malo kato gibende gikawo teku makanyo bende wadhi miyo matut odwa doga ni chien ang'eni Dorcas Oduor pok ochamo muma to mano kende gimodong' mondo ocham muma. Wang'iye e weche mag chike kendie koro ko okawo attorney general wantiere kod Martha Koome kod Philomena Mwilu magino gai mado kod jalupne weche mag chike bende ng'eni e kinde machien osebed king'iyo ni chike ma pacho kendie osebedo ka thiro joma mine bedo gi ji 3 ni wacho ni gin kore chik malo kochecha ere kaka mendie wawacho ni nyalo konyo dongruok ma joma mine pacho ka. Gi pacha wasebedo gi jatelo e doho maduong' to gi jalupne to gima pod hinyowa en niya pend chike moro manonego bed ni ikalo e od bura cha pok ochopo to mine gi sani koro chako yudo sir makende mana gi mama ma Kisumu County. An kipenja tadwa ni mondo Dorcas Oduor okaw wach mar pend chike ni maduong' obed gi agenda mare mowuothogo nikech owach ni broad based government ma wan go sani en obiro mondo los kuonde mane ng'ikore mondo obed e yo makare. Dorcas da kwayi mamana
ka wach mar pen chike mar mine ni ka nitie gima inyalo timo ne mine e Kenya ka Dorcas en mano chamo bura tidhi kineno bura midwa mako sani wane toki kaka mine muma ma warito idhi chame nikech waseneno kidayo dhogi waseneno tiji imiyo mong'eyo tich kendo kata ne idayo dhogi e od bura jo Kenya te nonywako ka wacho niya mama ni oromo mine moromo emwa dwaro ibiro kelgi nang'o mine moromo gi makikwarit broad based mukelnwa miyo moromo nyiso ni G7 nyaka koro konywa ere to G7 kendi ero giseloso riwruok margi mano Governor Saberio ma pacho kendi giseloso riwruok margi mar G7 giwuotho gidhi kuonde mopogore to bende e sama G7 gi nitie riwruok mar joma mine nitie achiel kuomgi kaka romo ma gintiere godo Machakos achiel kuomgi onge mano Kawira Mwangaza Mameru to bende waseneno lweny makinde ka kinde en impeachment idwa gole e telo kinde duto te Jael adwa ni mondo wabed ka wang'eyo kendo wayie ni kata mine mano donjo e telo mag governor gi kama no makonegi motegno magidonjo en political party no makonegi motegno kabisa mo walogi mo chako wuotho negi e piny mondo sir tijgi maber ma yande gitiyo mondo giyud ombulu emomiyo wacho ni oteku mar chama mar siasa konyo tend mine nikech wang'iyo kata mana mar Kawira Mwangaza ni mama ni nyodhi mo ng'ado kind joma chuo to no ng'ado gi kama onge gi chama no donjo kaka independent to mama ni kodonjo to jo kama Meru ne poko yiero dhako governor kata king'iyo kaka ne giyiero mine kata mane bunge ne en pek mokalo adwa na kwa nikech okane siasa gi matin nikech ne giseyiere ne giyie kode kanye an gima ng'eyo ni ng'ama miyo kanie kom to kata makosa moro matino make en makosa makoro dwa nyenyore lela idwa go e koko inego ng'a itimang'o nikech ing'ama miyo omiyo koro nego walos niya wabidhre moloyo kata ka joma chuo bidhore to ka tek to timbe wa mwadwa ni mondo watim mondo mine moko yie gi telo wa kata mana chuo nyaka koro wadhi wadog chien wamanygi iwacho ni ng'ama dhako jakisera anto da kwayo mine ma Kenya wuoguru woko mondo dhu bedi gi kisera ne mama cha nikech mama ni kolwar to G7 koro kendi G7 manolosi en G6 to kendo gima duong' mogi kadwa na kwa ker President William Samoei Ruto this is a direct message to you please intervene personally in the issue of Meru County and save women leadership awacho negi kizungu mondo winji nikech mama chanyocho sedhi mogore kuome motenore mowacho na tiyo kodi e chama nikech gima ber ni G7 ni en mine mane ni e chama mopogore opogore to ne gibiro kanyakla nikech ging'iyo niya oyieri e UDA oyieri e ODM oyieri independent wan mine wan kanyakla kendo tich mine no otimore Machakos cha nyomora nikech bedo ni G7 nitie jo Kenya biro neno ni tend mine omakore to kendo ne gitiyo gi G7 mane gitimo Machakos cha mondo ginyis tich mama tiyo kendo ka gichako gimolo kwale ka achani kacha gidhi ng'iyo maro mabeto koro ni elela maro mabeto nenore alang ayanga nikech wang'eyo tich mutiyo to ka ok yot wasir rutelo nikech kama wantiere ni pod wan mabor Jael kata king'iyo od bura ma wane gi kuonde miyiere ji gin 290 wan mana gi mine 29 kende kwan tamalo 10 manotin kiduogi ng'iyo kata mana county assembly mine moyiero gina 115 to kombe to gin 1,400 mano kwan matin kabisa iyudo ni koro county assembly ochako gwelo mine mokalo 610 mondo koro kwan gi obed malo to wato konego bed kamano onego bed ni yiero awinjo kiwacho kanyero ni
chik ni nyaka lok duond buche nyaka koro lok wacho ni sami chwalo nying jod bura to konge mag joma mine kaito boko gi kuonde mipong'o nikech thothne to itero nying joma chuo kaito wacho ni we wapong' gi nying miyo ni wapong' gi nying miyo cha giwacho ni mawinjo koro loke mondo nying joma mine ema kwong chwal kaito modong' ma koro ipong'o mondo mi koro joma chuo. Kata kamano Nerea bende kuonde moko be iseyo joma mine wacho ni dibeni gibeta girito mondo migi ging'eyo ni nominations biro iboket nyinge iye kanyo. Jael, ano kabiseyo mine nikech kama mine oae bor an ka nyisi kumae to kendo bor mokalo nikech ang'iyo niya mine oa kamae. Jael, an nyicha an mama mobet e ot maonge tich maonge otas maonge gimoro amora higni mokalo 6 to an je higni 24 an gi nyithindo 4 to bang'e no tachaka wuok ma chukora ma adonje tich ma adoke sikul mopuonja malong'o ma chako tich ma chopo kang' makoro an anyalo rito muom ne kembe madongo. Omiyo Jael, mine temo. An anyalo nyisi ni kata mana Kisumu County king'iyo sani ne giyiero od bura matin mar County Assembly ne giyiero mine 6 to mano pod tin mago mine manowuok kaka kech mine manoyangore mondo oyiergi thoth molo kanyo mine mane dwaro governor mane dwaro mbunge kata an nyicha dwaro to ne ok ayudo mana thuolo to konyiso ni koro waloro ni koro mine manok oyudogi ok chak duogi mondo timre nade obi nikech mine nigo teku adieri joka ma wakonyre uru ok wawach ni chuo richo chuo ok nyatelo to gimwa wacho en niya dak ikonyruok to telo inywako ne lwedo to telo en dak. Kata Kenya ka nodhi matek mochopo kama koro piny ok ritre nochopo kama koro nyaka ne nywakne mwadonjo gi broad based omiyo mane kama ng'eye nikech kako donjo ne jopiny kama wantie ni nyaka koro nywake. Uneno kuonde ma mine tie wano mabe wamor nikech wan gi mine mani od bura mine 3 tineno kaka gitiyo. Dr. Ivo Baro mako education matek kabisa mheshimiwa mili toke yudo ka yale od bura tipenjiri to mano e polo koso no akanya koso ma e polo makoro mili miyo wakanya mheshimiwa ni bad girl mheshimiwa gogo to kakoro yudo ko mako dano mafuanda katiyo mochako duogo yiere. Nerea nikech sawa dhi karumo e tijni e chwalo tich wantiere koda jotend migepe ma bendo donjo manyien to ahinya wadwa ni mondo waket wang'wa ir jotend migepe ma mowal mamine ma odonjo Debra Baraza mantiere migawo mathieth wantiere gi matudruok Margaret Nyambura e kind mamoko ang'o ma bende inyalo nyisogi kaka gichwalo tijegi mondo ing'e ni sama koro iketo ikwano ni ng'ama tiyo maber cha ng'enyne waneno ga Kithure Kindiki gini ng'agini wadwaro bende nying joma mine kanyo gitim nang'o dakika achiel ka watieko. Gimokwongo anyiso jo Kenya ni bullying manyoche gitimo ne mano Gwel Soipan Tuya. Mheshimiwa, I am very sorry. I apologize on behalf of Kenyans who bullied you when you are nominated. Gik makamago konego watim tend mine dwaro ni mondo sir to kagise donjo kacha en gi lonye mokete kanyo lonye mokele nikech nyochu neno kako tiyo e migawo mayando ketecha to sani osako yudo migawo machielo mabe en kom ma ok yot mondo mi ng'ama mine ni waneno recho mamo kacha to kama koro wanitiere kar thieth ka wayudo daktari nikech Kenya ne ji owacho ni miwa uru ng'at mane gi lony ka ne wayudo daktari koro joma nika baraza kako omitelo mar thieth hado ni mondo tigo tekune kaka daktari mosomo thieth mondo losnwa kar thieth minegi wakwau the women nominated to the cabinet perform exceedingly well because that is the only way other women will come in and make sure we get a lot more women. Giyaw Kendo na wacho kamano gi dho wagunda mondo giwinji nikech ok gin joma korwa ok giwach dhok mwa wacho to nitie kamoro ma nyaka ang'i kiknegi mondo nyisgi mondo kang'o migi mato ging'eyo ni kara kaluo kacha be wang'iyogi governors wa gitiyo
to wadog wasir kuma gintie, wabunge wa gitiyo to wadwaro mang'eny. Kik wawach ni oma bende oyier mine adek koro wang'adgi kanyo. Nyalo medore. Wadwa ni mondo medgi kata gichopo aboro to medgi ameda nikech ginyalo. Erokamano ahinya Nerea Kech, kendo moro kaka pile mar bedo kodi kendie mi mondi imed miyo pachi e weche gweko mag tend joma mine. Mano ema bende ne wantiere godo e chenro ni mar Mine Wacho. Kik idhi mabor, pod wantiere koda weche manyien mamoko ka waduogo tok dakika matin.